devolution momi devolution ringo ma you understand the devolution ochopo sama koro Kenya nyaka ministry of corruption tingise ni corruption mantie Kenya ni kanisa makata kanja kidhi lemni ngamo golo 1,500 ngamo golo 1,500 lemo pogore corruption do nyaka skunde ino ka ngato okodonji school timie qualification mamalo to ngwadhi pile pile timi mapeny mondi kaw lecturer donji school nyaka timi badhi corruption do nyaka tije minwangogi mondo promotion nyaka timi badhi nyaka ja vota mami jotelo kom koki gonya chon kina maber idong nyaka koro nyaka police iloso ministry mar corruption ma deal gi corruption in every sector tikele katiba tai tikalo chike gote tai mi make sure ni koro police no imi mshara moro mrekode imedo mshara mare malo pesa malali corruption in Kenya ka oromo gero factories mangeng e Kenya mangima to mshara inyalo med mar jopuonje imedo jo police ngata ke corruption chamo pesa mangeng kati gisini koro mshara mari ber ko yudi ki kwalo to chicken ma itui kawa timo mano as a country bro bed example ni Africa mangima nikeche koro GPM ni Nigeria number 1 in corruption wabed number 2 machila chini kaka number 2 wabed number 3 but chieng mano chaka ministry ma corruption majogo nono every department my life corruption tinya ka ija piny githu mo pi e fereji to ngato number apaga beach tina ko ngado do mar number 2 so wan gi tuo modonyo ma corruption e dendwa wan wawegi kaka dhano omiya koyo ni Kenya obed piny ma panu undiare ma udiligi big institutions mo udiligi wachingema biyo gi parano uwachi nto ere ka kodo corruption e Kenya kae mondo ji chop Singapore mo wacho ni nyako gol corruption mo ko to jera dunde mantiere nikech wantiere kod dunde mopogore mang'eyo weche mago mag mibadhe EACC inokine ka gima inyalo timne lokruok moro koso nikech ne wacho ni en aduolo kadho ka onge gi lak manyalo kecho reforms ema wema jotelo ma wuoyo maber wacho ni okel migawo machielo koro gima temo wacho ni japinyo bi gi kata kan conference ma ji discuss tuo mo corruption ni EACC no mo to rombe di mosetim ngene rombe nyalo mana tim to okadha ka ji do Singapore nyakwa tim gimoro EACC no samoro an machung ema an maduong ta yiri director ma EACC nyakitim kaka dwaro to ori ni dhi many kaka ji kod pesa japiny to an makiti kanyo ini woni be dhi kanyo through corruption watch corruption no nyocha kanyocha ikalo wach national infrastructure